timelines manego bed ni kose wala jakom kanyakla kod commissioners mag IEBC nitiere timelines manego bed ni dadhogi gi od bura bang'e gichako tich ayanga dibed ni gisani koro wadhi ataro mar chik mano katiba mapacho kae Ogada. Well, mang'eny osekethre nikech kwa ng'iyo kata timeline mar boundary delimitation nokotim kaka katiba dwaro. So gik moko osekethre already. But nyaka watim the selection mar IEBC in the correct way. Nikech IEBC ni ema osebedo a problem spot for Kenya. Iyudo ni jomoket kanyo koko timo gik moko correctly. Higa ka higa ma watimo yiero, iyudo ka lweny nitie e piny. Nikech IEBC did not get it right. It is very simple. Joma obedo selected gi for vetting before parliament. Number one, did they meet the criteria? Number two, joma nitie mopuodhi monde parliament of vet gi. Are they persons ma of procedure mar puodho gi for parliamentary vetting? Was it the correct procedure? Mago e penjo ma I expect ni Mugambi J and others in court to look at. Nikech particularly Oganda onego par ni IEBC kaka Okinyo nowacho is a chapter 15 independent commission ma onego operate without any iota of doubt ni obedo captured or otio for the interest of others. Because if we get it wrong with IEBC, wabro bedo gi problems mononeno 2007, 2013 and all these other years.